Anyuola mar Michael Okoth, achiel kuom ji ariyo manowito ngimagi alap manyayo kinde neno ringre mar Raila Odinga, kwayo jogo manochiwo singo mar konyogi e chenro mar ik mondo chop kare singo makamago. Jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa wachni. We shall give support and solidarity with this family. We are going to stand with them. We shall provide a coffin, hearse, and clear all the morgue fees or postmortem fees, all the logistical fees we are going to cut as a Sonko rescue team. Jumbe ariyo bang' bero mar ringre mar Michael Okoth, ringre mare podokane kar kano ringre ma City, bore Nairobi, ikinde manyuola mare koro kwayo jogo manochiwo singo mondo chop kare singo mane gichiwo mondo konye chenro mar chwalo ringre mare thurgi Don Koki e kar chung od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod anyuola mar Michael Okoth, pek osebedo e yudo omenda mar chwalo ringre mare pacho, kaluwore ni anyuola mar gi lwetgi ni nono ka omenda ma giseyudo bende nok ma ok rom. Kano luongo e media ji noneno mang'eny ba bedo tich matek ma choko liel ma nyathino, nikech ka choko liel ka dhi kwayo pesa mora mora kuom osiepe gi jo siasa mamoko to ne giduoka ni Mike Sonko nosechung' e liendno. To choke bende obedo matek, kechocho ichoke ka dhano ywago Raila, to dhano ywago nyaka nyithindo manyotho ka dhi ywago Raila. Kora sebedo tich matek. Gikwayo jotelo ma bende osenyiso ng'wono mar chwalo lwetgi mondo konygi nywako lwedo tero ringre Siaya mondo gimi Michael ik mani kod luor. Ng'ata manochiko inyalo konyo joman gi liel. Tafadhali awa kwayo mondo mi ukonygi. Awa expired body kinyo dhide laki. Akini pok wayudo gik moko ma body dhigo dala. Koro anybody man gi body nyalo konyo. Awa kwayo mondo kila kony mondo jogo konyere mondo wayik nyathini kononge thone to nothomo na ijili mar baba. Moko kuom jotelo ma owinjo ywakgi osingo mar nyiso ng'wono ne anyuola mar Michael e chenro mar ik mare. An kaka the area MCA owacho nu sanduk ne gi wacho en ma 30. I'll give them 20,000. Abo migi 20,000. Ma mondo ane kaka the area MCA gima tin magolo mondo odhi ochung' kod familia. Kawuono ne wabiro kod ika kendo asewuoyo kod Idi Oduoro Ng'wen. Bo wacho nu wachgi no osetiek ma kawuono girito arita ma mondo gine gima pati miyogi mondo gidhi tumgo chenro mar ko nyathi wano e dala. Anyuola ni wacho ni giseyudo kony mar chulo omenda mar timo bero ka chenro mamoko to pod ochung'. Wabedo tich matek e liel mochopo kama koro wamanyo jowa mag party ma ODM. To nitie joma nobiro kaka jotelo moko nobiro mano promise wa ni gichung' kodwa. Ne gichulo no odiochieng' mar bero. Mheshimiwa manochulo nwa bero ma nyathino en Mheshimiwa Sonko. MP wa Kibera Bwana Peter Orero, nakushukuru sana sababu ulichukua hii maneno ukasema hata kama watoto wanafanya mtihani ukutoe gari ifikishe mwili nyumbani. Gari ulitoa mheshimiwa, na kuomba hiyo gari utuwekee mafuta. Michael Okoth rawera ma jahigni 23 nowito ngimane alap manyayo tarik 17 dwe mar 10 nyondruok manobedo e alapno e kinde neno ringre mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga, nyondruok manokelo tho mar ji ariyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.